Ni en ang'o ma otimo ne jonyuol monyuolo nyithindo ma ok winj wach? Nikech iyudo ni nyathi osesomo kendo onyalo loso gi jopuonj kod jopuonjre wetene, lakini jonyuolne to ok onyal losogo. Mar ariyo, Mr. Sewe, kinyisa ni, ni to be nitiere skul mar loko wach along Kangundo Road in Nairobi kae, agombo somo dhok no seriously. Asewe. Loko wach kae dwaga mana ka inyiso ka in gi passion. Ok inyal dhi adhiya ni some ni bora ni some. Inya some to dakika matin to olal. Orwenyi. Orwenyi. Nikech loko aloka lwedo ni mina mina ka dhi ibaye yamo to iyude koni. Ok oyot. Nyaka ibed gi gima iluongo ni passion. Kisebedo gi passion no ka koro ibo ng'eyo ni adier ang'e gima atimo. To nyaka ibed ni i embrace jogi. Nitie jok madhi time ni mar ohala. Kendo dhi some mondo ayudgo pesa. Lakini nitie ng'at masome ni mondo akonygo jogi. Kaka an asome kanang'iyo community mara, nayudo ka wan wang'eny gi chandruok mar winjo. Kanadhi e kanisa tabedo e kanisa taneno ka kanisa iyale to jok man gi shida mar winjo ng'eny e kanisa. To koro kanabet kanyo to apenjo pastor, sama wasetieko to apenjo pastor kata padri niya, to jok mineno obet kagi, giwinjo wach nang'o? Un ero uyalo, utieko misa, udhi dala. To jogi ang'o ma giting'o ma gitero dala? Jonyuol gi bende nitie ka, okasa akasa ni dhi e kanisa, dhi e kanisa. Idhi e kanisa ang'o midhi winjo? Gidhi chalo kidi e kanisa. Chalo lwanda moger e kanisa, in Yesu mobiro kanyo. In iwanjo lwanda modong' minagere go kanisa. To mano ok en. Lakini koro iyudo ka nyathi osomo, en bi gima jawinjo wacho kanyo ni watimo nang'o mondo wakony nyathini owuo gi jonyuol. Janyuol ong'e nyathini kodongo kodhi nyaka malo. Janyuol onego bed ni ong'e ni ng'enyne watemo empower gi mondo gichak accept gisom language ni. Kata kotek manade, isome ing'eyo basic of it. Kisomo basic to ibiro ng'eyo mos mos. Nyathini nyaka ibed go close. Sama ibet kode close to opuonji kata inyise ni ndikna piny to otimo ni sign. To opuonjri apuonja mos mos. To kapo ni ok inyal bedo kamano to nitie skunde ma itero gi ga schools gi invite ga jonyuol ma ibiro train gi e school. Iyudo ka jonyuol gi ng'eny Mago school mar joma nitiere nyithindo man gi ng'ol mar winjo. Schools gi be nitie timo ga training gi jonyuol. Iluongo gi ga every end of the ka nyithindo loro tiluongo gi. Koro gitimo training for one week. Ng'eny gi gitimo ga. Iyudo ka samoro janyuol osetime to kaka odok to owacho ni is evaporate. Koro ipenje ni o evaporate nang'o to itimo ni every month. Iyudo ka moko onge passion no. To ong'ise ni adich. Ang' asom gino sani nyathino dhi osom. Jolok lwedo nitie. Bro timo nade? Bro lokone. Kata an awuon an e family margi man gi jok man owadwa maluwo onyuolo nyathi ma nigi teko shida mar winjo. Koro iyudo ka dine bed ni aonge ka ok dine accept nyathini. Koro nyathini omor e family mar kong'e niya antiere. Obaba gi sani ong'e wuoyo nikech na force ni nyaka owuo gi nyathini. Nyamin gi be nitie kanyo ma be sani ma very powerful. Wuoyo kode marach. Manyiso ni kata ka aonge to ng'i kaka ikonyo nyathini. To yo Kangundo Road nitie schools. Kanya wacho gin CBD. Kangundo Road to gionge. Ibiro abira CBD na university ka. Gi offer sign language. Aya. Deaf empowerment Buruburu bende offer sign language. There are so many institutions ma offer sign language. Kidhi Kise bende gi offer sign language. There are institution ng'eny ma ok anyal mentions gi. Koro onya manyo kata onya google anywhere to obo yudo Obo yudogi. Yes. Wadong' gi dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Asewe kapod antiere kuomi. Iwacho ni deaf culture en gino ma wanyalo wacho ni ka otiyo mana kod dho ngere, en gino ma en unique. Yes. To bende en very rich. En ang'o ma nitiere deaf culture kacha ma jogo ma seche moko onge e community mano mar deaf owinjo bed ni ng'eyo mar mondo mi gi appreciate the deaf culture? For deaf culture, language margi opogre gi marwa. Then wuoyo margi kata ka gindiko gik moko, gi margi dhi opposite. Koro mano nyaka bed ni ji ong'e. Kichiwo ranyisi. Kachiwo ranyisi kowacho ni sama owacho ni yani Wach gi Kisungu. Dholuo to koro ibo loke gi. Wach gi Kisungu. Ang'e ni signing be thothne sign mana gi Kizungu. Gi Kizungu. Koro sign language ni en odonjo gi language te. Onge kama ok odonjgo. Obed mother tongue, obed dhok mane, obed ki India, en odonjogo. As long as ni nya understand language ni. Koro language margi en ni sama owacho ni in English, "I'm going." En obiro wacho ni "me go". You get it? Koro in kok inyal elewa gini, ibo wacho ni ng'ani ondika Kisungu mane. Samoro ondiko ni mabane ni "me understand nothing". Kata wacho ni "me nothing", "me know nothing". Koro "me know nothing" tang'o? Koro mano e culture margi. Then ng'eny gi ging'iyo wuoyo gi sign. Ma ok gidwa kata ng'ato iyudo ka moko be somo lip reading. Onya bet abeta kamano kata ka onge interpreter to ong'iyo ang'iya dhoge tir to osomo words mag dhoge te mong'e. Koro mano e culture margi. Koro onego bed ni wa embrace gi kaka gin no. Kata somo to gisomo, lakini language margi en opposite. Yes. Kuom